Agoyo erokamano ni Nyasaye okinyi machielo kendo mochako timo mondo achak abedi Lolwe TV ka gokinyi ma kawuono kendo ka wanenore kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. En okinyi maber ahinya Nyasaye ochako timo chieng' Jumapili mondo achak wanenore kodi kendo achak wawinjre kuom wach ma Nyasaye miya gokinyi ma kawuono mondo wapuonjre kendo walam kodi Nyasaye. En thuolo maber kendo Nyasaye ma jang'wono osechiewie odi kanyo, an bende achiewa ne TV ka gokinyi sani mondo wach Nyasaye ma Nyasaye dwaro mondo chopni mondo kawuono kendi ichak iwinje. Ago erokamano ahinya ni Lolwe TV kendo Nyasaye ogwedh director mar Lolwe TV gi jotelo te gi jotich matiyo ka kuom ber ma gitimo gi hera maduong' mondo gimiwa thuolo kaka jotich Nyasaye mondo oyal injili e TV ni mondo chopne der odi kanyo. Nyasaye magwedho ji mondo gwedhe director mar Lolwe gi ji duto matiyo ka kendo ng'wono Nyasaye mondo med ting'o TV ni malo ahinya. An nyinga Bishop William Abol, ajalego Mor Malanga e piny Siaya County, sani adak e piny Nairobi ka. Kendo Nyasaye omiya thuolo maber ahinya okinyi ni kendo mondo wachak wasome ndiko mondo wachak wawinjre kode wach mondiki. Emomiyo akwayi ni kawie thuolo mari makende dakika ma Nyasaye oketa ka ni mondo ibed piny mondo ichik iti ka in kod dwaro ahinya kuom wach madwaro puonjo gokinyi sani mondo wach Nyasaye madhi puonjo ka obed konyruok ni ngimani odi kanyo kata ngimani in iwuon. Kawuono adwa nachak asome ndiko kendo kawuono adwa nasome mar rapar mar Chik. Kanye madwa nasomie kawuono topic masebedo kawuoye kuom Jumapinde 2 mokalo en tamruok winjo Nyasaye kod gima tamruok winjo Nyasaye nyalo kelo ne ng'ato. Mane wach madwa somo kawuono kendo e topic madhigo mbele mondo in janeno mar Lolwe TV owinjre kodi e wach manyalo miyo Nyasaye bed jakori kech wan kod ji masani nigo pek chandruok osiko kodgi gi onge kwe. Kata kamano nitie Nyasaye maon kwe kendo Nyasaye matimo gik moloyo pesa. En ye Nyasaye moketa ka mondo mi wawuo kodi e wach mawinjo kada napuonj sani. Chik iti ka in gi muma kaw mumbi wasom kode mar rapar mar Chik 28. Rapar mar Chik 28 matindo 15 e kama chake. Koro kisekaw muma to som koda matindo 15 wacho niya: To kobedo ni ok iwinjo duond Jehova Nyasachi mar rito kendo timo chikne duto kod buchege duto ma achiko e tinendeni, eka kuongi eki duto nobi kuomi kendo giniyudi. Asebedo kawuoyo kuom tamruok winjo Nyasaye, gima tamruok winjo Nyasaye kelo no dhano. Kendo awacho ni mane wach madana dhiko kodo mbele kawuono gokinyi ni mondo mi in janeno mar Lolwe TV mondo wach ma asome ndiko ka omi ng'e gima onego itim mondo Nyasaye obed jakori. Kawuono asome wach ma Nyasaye wuoyo kod Musa wuod Amram ka Musa wuoyo gi nyithind Israel. Owacho ni kobedo ni tamori winjo duond Jehova Nyasachi. Mama wacho ni to kobedo ni ok iwinjo duond Jehova Nyasachi mar rito kendo timo chikne duto kod buchege duto ma achiko iti nendeni, eka kuongi eki duto nobi kuomi kendo noyudi. Nyocha na wacho ni tamruok winjo Nyasaye kelo chandruok maduong' no dhano. To na wacho ni ka Nyasaye nowuoyo kod Adam e puothe Eden, to nochiko Adam kuom gima Adam onego tim kod gima Adam ok onego tim. To Adam seche manorito chik Nyasaye mok notimo gima Nyasaye ok odwar, Nyasaye nobedo jakor Adam. Kendo mowacho ni kwe na Adam nogo nongima nokotuo, nochiemo maber, ni onge wach moro amora. Kendo ne en kod ng'wono ahinya kinde manorito chik Nyasaye. To mowacho ni sama thuol nobiro mowuoyo kod dhako miluongo ni Hawa, ma Hawa no miyo Adam otimo gima Nyasaye nodagi, kanye ma Nyasaye nowega Adam. Makuong makoro wasomo kage nobiro nikech tamruok winjo Nyasaye ma Adam notimo. Muma wacho ni
kok iwinjo duond Jehova Nyasachi mar timo chikene kod buchene mochiki, eka kuongi eki duto nobi kendo nonwang'i. Wan kod miere ma jodak e bwo chandruok mar kuong' ma mako ji nyaka nyikwayo, to kiluwo mos ni nitie kinde machon gima kwaro kata dayo notimo mano kethogo chik ma Nyasaye noketo. To kanye ma kuong' nodonjoga e dalano, mamiyo ji mang'eny minyuolo kanyo onge ng'ato manyalo dhi maber. Inya yudo ka seche moko kata ne en dala maduong' mane ji ng'enye iye, kata ne en dala doho mane nigi nyithindo gi nyikwayo gi ji dabal. To sani kichopo e dalano tiyudo ka odong' bungu. Kiluwo mos ni nitie gima notimre chien ma jachien noyudogo thuolo mar sandogo dala. Momiyo sani kata in nyakwaro monyuolo kanyo ber mineno e ngimani onge. Kendo gik matimi lit ahinya ma kata kibet piny kendi tionge kwe gi dak mar piny ma intie sani. Kiluwo mos tibiro nitie gima notimore. Mwacho ni kidagi winjo duond Jehova Nyasachi to kuongi duto biro bironi kendo gibiro yudi. Ma emomiyo sani miere mang'eny kikalo tiwinjo ka gweng'o ni mano dala ka ng'ane. Dalano gik manotimre dalano nok nyal riere. Jok manotimo gigi sani onge, to joma nokotimogi ema sani chulo gowi mok ne giholo. Kendo inya yudo ka mama kata sani in go pek e dak mari, ionge kwe adier gi dichuo mokendi kata ne uchako ka unie lowo. Kich wan gi nyar ng'ato manochako dak gi dichuo ka ginindo mnie par kata e katon, ka gima ber ma gin gi lwetgi onge. To notweyo chunye kong'e ni Nyasaye momiyo dichuo no chieng' nogwedhgi. Budiri dak e ngima mar chandruok nyaka koro Nyasaye nyokelo gweth. Maseche moko Nyasaye nyomi churi tich makoro nego mi dak ka dhako man gi dichuo matiyo. To nikech nitie gima notimre chien gino lawi e dak mari, ma sama koro pesa nodonjo monego dag kwe gi dichuo, koro kaka kisra nodonjo. Sandi koro aka chori neno mon monego kend, kendo wuoyo kodi in ok in klase. Adiro timoni timo wich kuot ga chaya ma kata in gi nyithindo madongo to ok odewo. Seche moko inyalo paro ni dichuo ni marach, to kiluwo mos nitie gima notimre chien manokelo chandruok e dalau, momiyo nyi dalau onge man gi kwe. Kech wan ga dala monyuolie nyiri kata gin nyiri mosomo ahinya, to ka giromo kata family meeting, to kiwinjo ywak ma Mary ywago to ywak ma Alice ywago. Chandruok en achiel mar chandruok mar dak. Onge man gi kwe dak mare. Kinono mos tipenjo tang'o matimore omiyo wan e dalawa ka, onge nyaminwa madag kwe gi chwore. Nitie gima notimre chien ma seche moko ikia kata ing'eyo. To gino nomiyo Nyasaye nokelo kuong' e dalano momiyo nyiri ok tedi. To kata tedo mar chandruok. To mae wach momiyo Nyasaye keta e studio ka mondo awuo kodi wach Nyasaye. Mondiko wacho kuome kisomo mar Jo-Galatia ni Kristo nowarwa e kuong' mar chik, nikech nondiko ni kuong' ng'ama liere yath. Gimomiyo ne nyaka ne Yesu koliere yath mondo kuong' manodonjo kuom tamruok winjo Nyasaye koluwo kwerewa gi wegewa mondo irumnwa kuom tho mar Yesu msalaba. Kendo mae momiyo inyalo ga waro ni ng'ato onego yie kuom Yesu Kristo manogure msalaba Kalvari mondo ware. Nikech gima tieko kuong' mako ka ng'ato en warruok kende. Mano gimolo nyaka juoke. Kech kata ajuoga midhiga ire mondo mi yadh kwe madidago gi chiegi kata madidago gi chuori, ajuoga no msumba madag dhako tamo. Mabe seche moko chiegi kodhi koro mondo okony to mane dhako kendo bodoga no mayu kend nikech jachien otame. Koro ng'at manyalo konyi magolo ni gimi neno no en Yesu Kristo kende manogure msalaba Kalvari. To gimokelo chandruok momiyo neno gik ok atimore nitie, ok obiro nono. Kidwa ng'e ni ok obiro nono mama, seche moko dichuo moko dago sani ok ichuri mohangi. Nokendi gimoro be kisran bila mokoro otimi sani notimi kuro mani mani chak yudo wuod ng'at machielo mondo dago be dako tamore. Koro ne ging'e nitie gima rach mawuotho kodi motami dak kod kwe. Gino emomiyo wayalo Yesu ja-Nazareth. Kibe ne adier ka gino timre ni kendo lit ne chunyi, nitie Nyasaye manyalo kechi. Okinyi sama bet e studio kama wuoyo kuom wachne ni en gi teko. Mumocho ni kidagi ni winjo duond Jehova Nyasaye kendo timo chikene kod buchene mochiki, to kuongi duto nobi kendo nonwang'i. Wan kod chuo madiere ngimane ma iye okia gima timore ne. Kech en gi tich moyude pesa maber, monego dak ng'ama tiyo. To jachien otamre ni kata oyudo pesa no konye. Ko plan budget go pesa ne to pesa no kethre ma gima pango kode ok timre.
Omiyo diri kata kitiyo seche mokin manage office. Itelo ni juma ng'eny ni ebui kendo gin jok ma ine michiko. Tichiko gi mana kar tich lakini kiu kar tich kanyo to giyombi mabor. King'iyo investments magi timo ino kichopie. Inje chinu keti thirno gidak mar gowi gi loans. Loan yemi kao to loan kata kao to kokonyi. Yechen laru kodi pesa lweti magi mipango to kimoko timre. Kiluwo mos tang'o matimi nitie gima timi. Gima timi no seche moko en gima nokalo kuom wuonu kuom tamruok winjo Nyasaye. Ma seche moko nothiro nyathi kich moro. Ma nyathi kich notho ka gima ber motimre ne onge nikech babani kata kwaru. Kich wuon kod miere kata gwenge moko ma ji niegi chuny mok chuny dhano. Kich nyayudo ka ng'ato kata sani obet kain ne TV ka. To gimisetimo jadugi ng'en rach. Kich seche moko wadu notho mowe nyithindo gi chiege. To chio wadu mane chiliel ni imayo mwandu gu puothe miriembo gi nyithindo. Adier chiliel anga ika oko ka gima noonge kare. To ini wuone gar kechina ni ini dhano. Imanyo ka nyithi kich haki margi. Moseche moko kata mwandu mwadu no wayo bende ni kayo mayogi. Uru kata gwete moko utiku karo wadu manose nindo. Moseche moko chuwadu no ko de daki panymoro kadu tich moko nego dhako tikalore kaka chwore notho mowego mwandu. Inyudo ka seche moko chiliel moro en omed ondike ot moro mar nyathi matini mutiyone. Kech anyuola no mae kila kitu. Giming'e nondikie momono Nyasaye Nyasachu mondo liete kod nyithi kiye. Sami thiro nyathi kich ng'eni thiro mna kari wuon. Kendo Nyasaye ok nowe kari nodongi kiketho kar kich kata ketho kar chiliel. Koro gik mitimogi e gik mabiro kelo kuong kuomi ma kiny nyithiri nobed go kaonge kod ber. Kech mwacho ni kidagi winjo duond Jehova Nyasaye mar timo chikene kod buchene to kuong gido bi manonwang'i. Kod seche moko dichuo dier mineno moketi magi maber mitimo ok nyal wuok nini. Kilumo tibun seche moko tingi makata kwaru notimo mokelo dhier mokoro mako dala. To king'iyo dhier no kin kendi. Dala ute onge ng'ama igeno minyalo penj wach. Kich wan gi dala ma yawi nitie. To kata ka ochandruok onwang're kata ka ng'ato emotho e dala. Tiwinjo ka ji biro ka ywak wen gi ywak ng'ama otho. Kata giywak ka wich kuot dhi mako gi e dala nikech gima ni e dala mad konygo welo onge. To kanyo nitie yawuoyi. Gima ugo gi yawuoyi gin ng'ata man kod gima ber e lwete. En gima notimre chien makoro dogo umo nyithindo kod tipo marach. Omiyo kati somo in gi certificate. Monego dago maber ka ng'ama osomo. To gir dala unudino nigi sombi no te. Omiyo dak ka chokora gi rieko in gono. In kimanyo tich iyudo tich mok chal gi sombi. Kendo adier gima timre ni tami nang'o matimre na. Jombo ni un gi klas mani somo go mani yombo gi rieko. Ma grade mari mar college no malo margi to tiyo. Kendo moko sani odak maber moko nigi jotich magendiko in tidong' kigo lam. Nitie gir dala umudino ni modagi no kinya yudo tich mondo konyi. To mai momiyo wayalo Yesu Janazareth. Jal manyalo ng'ato nyalo ringo iri ka weche tek kode. Kato bedo kuong manomiyo baba ni otho marach. Ka gima ber be jaduong' owe chien ma nyithinde nyalo make lwetgi onge. Kech gir dala odagi. Gir dala nyalo tamore osiepna makata nyiewo gari ringo go. To gir dala nyalo tami midag musumba. Kata kendo ok nyal. Kikendo dhako to dhako wimo kuchwanyoru. To be kata kikende mitimo ne maber adir dako de kwe to kwe no kone. Kech gir dala tamore. Muma wacho ni ka ok iwinjo duond Jehova Nyasachi. Gima kelo magi gin tamruok. Winjo duond Nyasaye. Sani kiyalo injili je mang'eny yanyo wach Nyasaye. Kendo gichayo gadier. Kendo giwacho ni mago fuo. Nitie dichuo ma kata kunyo kiyalo injili kata unjo mana kiyalo TV koro kaka yalo TV to anie ode. Onyalo kata kawo lwete mudin go ite gigo chwanye. Kendo neno ka gima wach Nyasaye en fuo kaka ondikie muma mar Jo-Korintho mokwongo 1:18. Wach Msalaba en fuo ne joma lal. Ini neno injili kaka fuo kendo kukonyi. Ni neno no miele bag chodo moni e rieko. Kendo neno kamano gima kitimo te riek kabisa. Adier mudong' duk ji mang'eny ochayo wach Nyasaye. Inya yudo ka wuod ng'ato wach Nyasaye neno kaka fuo. To luwe kamodhiye ba ine kaka otimore. Timo tim ma ofuo mugik. Yudo ka ng'ama duong' seche moko ng'ama hike ng'eny ma nyithinde dongo. Kora kemiele wa milong pat kori nono. Numano nukore e rieko. Tinjili mawaro ji mamiyo ji bedo dhano ini kwano no fuo.
Muma wacho ni kidagi ni winjo kendo timo chik Nyasaye to kuongi duto nobi kendo nonwangi. Wasomo ni winji. To kobedo ni ok iwinjo duond Jehova Nyasachi mar rito kendo timo chikne duto machiko tinendeni, eka kuongi duto nobi kendo noyudi. Nukuongi e dala kendo nukuongi oko. Mano giming'e. Ng'ama ok orito Nyasaye, mochayo chik Nyasaye, kata en mane dala onge ber. Kata iwuok dala koro idhi manyo kapango onge ber. Kendo inyalo yudo kichandri kapango molo kaka nichandri e dala. Nikech jachien odino ni, mano gir dalau, luonge ni gir dalau, modino ni jodalau kaka odino ni no. Omera kata nyako mosomo, ijaber ni ndango rombi, kendo kiwuotho to dendi yiengre chuone ni kadhako, lakini ng'ama kawi maluongi chiege to tamore. Adier kata kibet kendi litni, kanyaka ng'at miingo gi chia, miingo gi somo, miingo gi mwandu no dichuo, to in to tamore. Ichako gi ng'ata maber muloso muwuo, to chopo kamokro nego gimane upango timore kisran. Mipoka ng'ano we ibodho kendo nyako mok ni pando kend. Kendo wan gi nyiri mang'eny kata mon mang'eny mamoko be nena sani. Madiero osebedo ich wang' mnyiego gumorema mang'eny e chunye. Kech iyudo kichako kod wuoyi monego kende mulos, to siepni manyako. Mung'iyo kod yie makendo ng'ani kawo to kendo tino weyi. Kech hapi rach adier bibeng'en hapi rach. Gimokelo ni hao marach ni ema wuoye sani. En ng'anyo kod Dagi Winjo Nyasaye manotimre chien kuom kwaru kata minu kata wuonu. Mane Nyasaye go piny mondo kum go ode. To moko mine timre nikech in iwuon timbeni misetimo. Kech seche moko inyalo yudo nyathi manyako mapod tin. To gik mosetimo ngimane dongo mohingo kata gima kata daye moti pok notimo. En osetimo. Kech inyalo yudo nyathi ma higni 20 to senego nyithindo 2 iye. Mogolo timo abortion monega gir ung'eyo. Remo noywak kuome otame neno kwe. Omiyo onge moro moneno. Ukinya yalo ni Yesu ja Nazareth jalo ma rembe nochwere Kalvari. Mwuoyo kuom remb Yesu fulo weche mabeyo molore remb Abol wacho. Remb Yesu no kende manyalo puodhi kuom chola gi chilo gi richo misetimo mondo chako kete kare. Muma wacho niya, ko kiketo chunyi mar winjo kendo timo gima Ruoth Nyasaye ochiki, to kuong no kodi. Mai momiyo kuongi nyaka ohande mitimo. Wan gi dhako kata dichuo makaw kata loan machako ohala mar nengo. Ohala ma ka ng'ato to wacho ni ohand dhako ni wang'ni to nyono piny. To gikone ni bro gowo in mibandhi pesa moko konyi. Kowandi no kethre kamano ma gimichulo gimotimi gimokonyi go onge. Kata sani sama wuoyini wan gi ji man kod gope ma wigi ok ti. Kata otieno nindo ok teri. Kech gowi oluri moketi diere. To kinono mos gima gowi mani hola manokonyi go onge. Kech nitie gir dalau modagi ni gimitimo ok faulu. Adier utami, adier. Utami makimanyo tich kinwang'o, itiyo dweche rotini kichako chung jitini michako kodi. Donjo ni kambi, miyo kambi ichungo. Miyudo ka kambi iloro nikech in kesran motelo tiluo. Wan gi nyiri ma kodhi tedo to kesran madala gi dhi kode. Inyayudo ka ni yudo ni ng'ato ka tiyo tich maber ahinya. Kendo odak e ngima maber kapok okendi. To sama no kindi mok luongi ni chiega, mokro chako dak, bang' dweche 2 tich okethore. Dier madalo ulawi kadak. Omiyo kata kaka ni uchako, sani onge tich omanyo konyano ngi bende yorni olore te gir dala wotamore. To wan gi Yesu maneja mar lweny. Manyalo moloyo gir dala matiyo jodala uno. En kinyalo yie kuom Yesu go kinyi sama yaleni. Wate diro romo chunya gi matimre na litna. Yaw chunyi mondo ting badi ka woni luong Yesu ngima nigi pi wang'i. To kata gin jochinde mogurre matek. Mosemin minwa dak ka parore ka onge kwe. Nyalo Yesu wuod Nyasaye nyalo goli alojno sani. Kata osemi nyimege ni moko dere. Ka pek chandruok magiyudo ka dak otamogi. Mane ginegore moko nomadho sum motho. Ibi winjo ka lweny minene otoromo chunyi. Iwinjo ka chunyi siemo ni sum kata tol. Mondo mi deri mondo itho. Nitie Yesu minyalo yie kuome kawuono. Yesu nyalo wari kata jachien no. Osemi tuyo msike ni sani dwar mondo iwuogi Kech idak wan gi dhako modak e ode. To chunye ma yosepango ot. Seche moko gisechulo nyaka rent yikri mna mar dar. Kech lwenjo otoromi. Wanyisi ni dichuo ni ok marach. Jachien mok dwa ni dagie marach. To jachien ni moketwa ka mondo wawuok kode.
mondo kiyie kuom Yesu Kristo to jachien no mondo weyi kawuono. Osiepna ne, ing'e maber gima timi owadwa. Nikech wan gi ng'ato ma ngimane ma iye ok odwar mondo madh kong'o. Adier ok odwar. To jachien modak e chunye okete ni nyaka omethi. Kendo omadho adier omadho mo udong' kara ura. Kata ng'ama riek kaka riek ne kaka kong'o timi. Kong'o nyalo sando ng'ato ma joma keye manene barabara ema ywage. Winjo ka nyako moro kata dichuo moro ywak, to kong'o sando wuod ng'ani malich kama nang'o. Adier ok en hero mari mondo imadhe. To nitie jachien modak kuomi mokete ni nyaka imer. Jachien no gima nyalo tieke magole kuomi en Yesu miyalo. Warruok michayo makielo tinyiero ni. Mai moting'o konyruok mari. Ne kaka ichal. Jachien kong'o sandi moketho dedi mitili chal jaduong' moti to pod itin. Yunge kwe minene ngimani. Nitie Yesu wuod Nyasaye. Jal manomi kong'o mar awayi wi yath Kalvari komako musmal gi lwete. To mowacho ni sama nosebilo kong'o gi dhoge to nowacho norumo. Kapok chunyo chote Msalaba nowacho norumo nikech nomiye kong'o. En ema an gi teko mar tieko jochudi mag ulevi moketi jakong'o miluongo gi nying ni jakong'o. Iwinjo kiluongo ni wuon Meri moro ma jakong'o cha. Mano nying ne cheno medi. Yesu nyalo rucho nying no kuomi gokinyi sama yaleni. Gimokelo gimineno ka timino en tamruok winjo duond Nyasaye gi timo chik Nyasaye ma Nyasaye dwaro. Muma wacho ka Yesu wuoyo, ler mar adier nobiro e piny to ji ohero mudho moloyo ler. Jodagi warruok, jowalo timbe maricho mondo ema gidong'go. Omiyo Nyasaye be ojwang'ogi. Jumapili mokalo nasomo wach mawacho niya, kendo kane gidagi ni ng'eyo Nyasaye kokony, Nyasaye nojwang'ogi paro mowitore. Gimomiyo in kaka in no, pok iyie kuom Yesu kaka Ruoth kendo jawar mar ngimani. Mano kati wachoga ni ng'ato no iri, ma ng'ato no ketho ngimani, nitie Yesu ma kiyie kuome, to gima timino nyaka rum. Ma in chaki ne hod Nyasaye. Okinyi ma kawuono, wacho ni chik iti maber, nikech ka e kama duoko mari nitie. Wan ga dhako, mako ich to koting' ich dweche auchiel ka iye pok owuok. Gima golo iye bende okia kipimo hospital ting'ise ni inena sawa. Upenjo tang'o matimore. Momiyo an kating' ich to kating' dweche auchiel ka iya pok ogore piny. Kiluo mos nitie gimokelo gino. Seche moko ai dala moro madayo ne jajuog wang'. Mano nego nyithindo mondo moko mon nodong' chake thundgi. Jachien no sama notiyo kode noparo noriek. To sani gino duogo sando mana nyikwaye gi nyithinde monyuolo. Kokiyem na warruok to ini gowino nyaka chieng'. To kiye Yesu manochulo gope Kalvari. To Yesu chulo ni gowino kawuono magoli e lojno. Miting' ich benyuolo nyathi nyalore nying Yesu ja Nazareth. Wan gi dichuo madier kinde mapok okendo to enena dichuo. Kinde na dhano mangima. To kokendo nyar ng'ato mokeli oteka chiege to lokre dhako ka dhako no. Gima timi bende okiane enang'o. Nitie gima timi osiepna. Gino hingo pesa ni. Kech pesa bende in go to pok okonyi. Ohingo daktari machiedhi no. Mano dwaro Yesu kende. En kende jateko manyalo goli loch masandi. To gimokelo gino ema somo ka. Tamruok winjo, rito, gi timo duond Nyasaye. Momiyo miere mang'eny sani lorora kaegi. Ka ji mang'eny kar mondo wal Nyasaye kaka jarito mar dala, to giolo mna juoke. Ajuoga ema ni dala ni jaduong', okinyi mang'eny to wuok iseiko gweno mangima die dala. Numondo burito dala. Nyasaye ma Nyasachu muma, mo ilamo titiyo ne idagi. Ti wala juoke gi jochende mag pinye mitiyo nigi. Omiyo dala ni sani king'iyo to onge ng'ami geno. Kechuan gi jaduong' ma kobet piny, kata nigi yawuoyi 7, to kuom yawuoyi 7 go onge madokonye. Othoye nono. Momiyo chiege dayo ywak e dala no komo nwetene nyuol. Nyithindo mambese nyithindi gero miere neno. Loso konyo jonyuolgi kare gi ochung'. In magi othoye nono. Adier gin jok machala ro urni kata gi somo. Ipenjo dang'o matimore. Gima timore en dagi yie kuom Nyasaye. Mani itamori mibare timo gik makuodo wich. Ni timo gik moko negi tim. Kawuono Yesu ora mondo wuok kodi. Mundi yie kuom warruok manokelo grembe. Mundo kech dal no kech odi. Usipona kata kijana matin Yesu ora mondo wuok kodi. Mundi yie kuom warruok ma Yesu nokelo. Mundo kawuono Yesu wuod Nyasaye mondo wari. Mundo tim ni maber mondo kel ni duoko. Kendo miyi geno. Kata wasigu go dagi magiramo ni matek.
ma in gima ber minyalo timo makonyi onge. Kawuono wadwa lamo kodi Nyasaye sani. Adwa ni ibed kod yie kawuono e chunyi ma iye. Kata dhako jachien tami kwe kendo tami mane dongo. Dichuo kata jachien tami ber onge gima ineno chunyi lit kineno kaka gik moko timoreni. Kawuono adwa ni ibed gi yie nikech adwa lamo kodi Nyasaye sani. Nyasaye mokete studio kana go teko. Kata tuo morema sandi yonge ngima. Winjo ka gima nitine bwo piny ka yuchino chomo kod liel. Kawuono Yesu wuod Nyasaye biro changi. Kama intie adwa ni mondo iyud yie. Kiwinjo ka yoli mondo mak TV minana mondo lamo kodi mak TV. To kiwinjo ka yoli mondo go chonge piny. Ka in gi certificate mari ma isomo go to tich otami nongo make lweti sani mondo lama ne kodi Nyasaye mahono. Nyasachu adhi timo ni maber. Agoni Nyasaye ro kamano walamo. Wuoro maler e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Agoyo ni erokamano nikech janeno mara makoro go chonge piny sani kata momako TV ka chunya lit kuom gima timore e ngimane. Oro teko mari mar warruok e ngima dichuoni, e ngima dhako, e ngima dayoni kata jaduong'ni. Ruoth rie badi mondo ikeche kendo igole chwech gi chandruok ma jochiende sandogo ngimane. Iriene badi mar loch kendo iting'e malo kitimone maber. Aseyie Nyasaye mapok noloma nyaka chieng' ni in onge gima tek manyalo tami. Erokamano kuom timo hone ngima ng'ato kod ng'ato. Nyingi man gi nyalo go teko mondo iduong' nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ni Nyasaye mwasewuoyo kuome. Bed gi yie kuom Nyasaye mwaselamo. Kendo bed gi yie ni Nyasaye osetimo. Gima timo dwar kanisa miyale warruok. Donj kanyo mondo iwinj wach Nyasaye mondo Nyasaye okonyi. Atieko ka fulo nyinga. An Bishop William Abol. An jalego mor malange piny Siaya County. Gisani adake piny Olympic Kibira. Kende piny Kibira kanye kamane kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Kinyalo dwaro bire kanisa kama ntie kata kawuono gi Jumapili. Idha gari kia gi town. Gari namba boro madhi Olympic Kibira. Kiselo stage go simu e namba na maringe screen kani mundo ami direction ka kichopo kama wantie. Ka namba mar sim en 0721280025 0721280025. Airtel number en 0782495083. Ka ine piny Dandora wan kanisa Dandora kigo sim waburo mi direction ka kichope church. Ka in Kayole the same wan kanisa Kayole kanyo kigo sim waburo mi direction ka kichope church. Ka ine pinje mag Siaya, Ugenya, ini pinyu Asembo go simi wa mi direction e churches wa man kuondego mundi chop kanyi lam Nyasaye. E pinyi Imbo Usenge wan kanisa kanyo kigo simi waburo direct ka kichope kanisa mani pinyu Usenge. Nyasachu kwe mundo gwedhu kendo Nyasaye otimo ng'wono nyaka Jumapili manyien. Nyasaye mundo gwedhu. Shalom.